Koro ka gibiro leme to ng'e mane manya kwara man kama kama. Mama unitie ni e mama wangima. Konyuol nyathi oneno nyathi mano nyathine kendo kodongo ng'e ni mano nyathine. Ka bende ne wayudo thuolo mar kikore kod wuowi machongo Omondi Akuku mane onyuol 2010 nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro chakruok nyaka giko. Ageno ne wachuti sigana mondo tiye makare. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga. Ud Koweru thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Kora mo kapok wadhi weche mag ohala. Erokamano Walter Nyambaga thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Omako dhoga ni kani wuok e dala juma achiel, kani wuok namba 7 duoka e namba 9 ne okendo juma ka juma. Kendo wach mowacho kanyo ni doho en bugo matut makati meny gi toch to kine gin puonj mowuok kanyo. Omor gi yudo sigana odiochieng' ma kawuono. Kadhi nyime ndalogi ma komodo ma osechakore kuonde mathoth e pacho kaendi jopur manandi ogolo kwayo ne piny owacho ni oket chenro makare e chiwo mbolea sama dwarore mondo okony jopur e yudogi maonge koso kata chandruok. Jopur ogolo ywak ni dhungruok matimore kuonde kawo mbolea ga pise mag NCPB osemiyo ng'enygi koso yudo mbolea e seche madwarore. Wachno machuno gi rito mokalo juma achiel eka giyud mbolea. Kata kamano migawo mar pur kokalo kuom jagoro mare maduong' Paul Rono to wacho ni piny owacho biro neno ni jopur duto e pacho ka oyudo mbolea moromo e samo winjore. Kane olose gweng' Maole Sos, Rono wacho ni piny owacho biro kedo kod jonjore gi jamibadhi madonje weche pogo mbolea. Shida tu yenye iko ni laini. Tunaomba sana serikali mwaka ujayo walete mbolea hata Disemba ndio watu wanunue mapema. Wakulima wako tayari wamelima shamba, wako tayari kupanda, lakini mbolea inakuja leo, kesho hakuna na umekuja kulipia. Tunahitaji about 40,000. Lakini sasa tumepata 6,000. Sasa hiyo tayari tutakanyagana hapa ya ajabu. So ile kitu moja ya kwanza tunataka kukuomba siku ya leo Bwana PS, wewe hakikishia sisi kwamba kila baada ya siku 2 siku 3 lori 4 inafika hapa ya mbolea ili tuweze kuwa na supply ya kutosha. Kama wewe ni mkora kwa laini ya mbolea, toroka mapema kwa sababu una bahati. Kumeumana vile tumefanya serikali na mkulima wameingia kwa box moja kuvurukana na watu wenye wameumiza wananchi wakulima hasa kwa muda mrefu. Wakora yenye wanaitwa cartel wanauza mbegu mbaya wenye wameingia kwa fertilizer. Mwambia poleni sana. Na ombe hawa asubuhi kwa sababu hawa wakipatikana hakuna bahati. My fellow Kenyans, we are all aware that there is learners who successfully did their Kenya primary education certificate, and so far they have not managed to go to secondary school. All of us as Kenyans can give 1 shilling and 50 cents daily to contribute towards this by sending the word Elimu to 29888. You will be participating in the welfare of these children in their education. Eseki asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mono
It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchibwa maiso ko mia yetamanya ini. Torugi mage. Weche Manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. Ana miela miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Mabiro eng'e jothumbe wa Ticha Beach ni. I believe ni Musa noneno gima nitie kuoma kapok ang'eyo gima nitie kuoma. Higni 13 mosekalo nyaka ne Nyasaye kawo chuny jangolo Musa Juma. Osechalo nade? Bende pod wapare. Pane Musa dongo. Musa ni ng'at mane nolinga sana. Ni ng'at mane okoero weche mang'eny kano dongo. Tudri gi Solomon Atito Kafaya ka omi sigand rapar Musa Juma. Ticha Beach tarik 15 Sari okinyi. Kik bai. Machiegni mesama weche tuke duol mochung'ne tuke mag Olympics e pacho ka nok olando chenro mabiro tigo kendo jiwo jong'wech mag mita matindo tindo mag aputh njiri matiego gi motelo ne piem mag Olympics higani. Tiegruok ni e kidienje mopogore opogore mita 100 miringo gi ji 4, mita 400 miringo gi ji 4 mano chuo to kod bende wakeini. Tiegruok ma bende dhi nyime e alap tuke manyayo. Tiegruok biro tae kod kocha Moniki Mlamba kod jolony mamoko mabiro keto mabith lony margi e chako ringo kendo tieko ng'wego mano ni piny Kenya bedo kod sulwe ng'we matindo tindogo e kinde Olympics. For this encouragement from National Olympic Committee of Kenya. It's a great inspiration to me, especially as I'm going through my life in athletics. To all athletes who are in this camp, I can see from their faces, the reactions, they feel so happy, and it's a great thing, and I encourage the committee to continue with that support. It's a pleasure. Yeah. Migawo matuke Babu na Mwamba onyiso yie mare ni gedo mar alap tuke ma Atlanta Sports City ibiro tieko giko ikine mana limo gedo ma alap tuke mar nyime na oyango ni gedo no mako mach kendo gedo margi kudwe mar 10 kod 2 manyien ibiro chopo mabiro miyo piny Kenya thuolo mar bago mokum tuke mag pinje Afrika AFCON higa mag 2027 nyiso yie ni kinde maduol matayo tuke e Africa CAF biro mole pacho ka mar go pixel alap mag tuke go piny Kenya biro bedo kose keto ikrok duto madwarore kosingo ni piny owacho keto maino mar bera lap duto mibiro tiyo go e tuke mag AFCON higa mag 2027. Looking at the pace of work going on here, no doubt that we are well within our set timelines. So very confident that
Talanta Sports City is on track. We have no doubt whatsoever that this project should be ready on schedule, and we have set a target of December 2025 to have this project ready and good to go, to be put to the test, and that will give us about a year and a half to test it, to try it out ahead of AFCON 2027. So all good, all on track. Quite pleased with the progress of works here. Team mabiro tuge kidieny mag quarter finals e piem mag Champions League oseyangore tok Borussia Dortmund kod Atletico Madrid ng'ado tiko tieno manyore tuke ga e tielo mar ariyo. Madrid ne loyo Inter Milan ka Dortmund